Oyiene chike ma pacho ka oyieni wacho wach kaka owinjore kendo en mar piny mar demokrasia. Ang'o ma osemono jatelo mabedo otelo ne piny Kenya wuoyo e yo makama? To kata kamano waneno ka en wach moro miwacho gi ng'ayi moro e iye kendo bende nitiere kamoketore ma bende jo Kenya duog penjore ni to wan mane waketi kanyo ang'o miyo koro ok idwa winjowa wan kaka jo Kenya. Chal ka gima oketo rageng' moro ne oganda jo Kenya. Ang'o makelo ma? Aparo ni mokwongo piny owuok moloso kaka olosoni. Ing'e ni seche moko inyalo bedo gi nyithindo to ka gineno ka nyithindo chako bedo mang'anyo ni e ot to inyalo wuoro ni ang'o matimore e oda kae. Koro en ok oparo ni nyithindo matindo machal kama kaka Gen Zs ma koro nowuok oko gi nyalo ng'anyo machung' against sirikal manyisgi ni mae gima onego bed ni uloko. Ne ok oparo ni mano nyalo timore. To kendo mano e gimoro mane ji oparo ni kata ni jo party moko manitiere e opposition nyalo bedo ni e joma ne finance gini. To ne oyudore ni jogi onge kata party, jogi gin tribeless, jogi oikore aika kaka gin giikore no to giwuok oko to gichako go koko e weche mane nitiere. Omiyo nitiere gimiluongo ni demeanor ma en godo. Yeah? Ing'e ni kisebedo e telo, kisebedo e kom cha, nyaka ipar kendo niya, ni jopiny ema noketi kanyo. Emomiyo katiba e chapter mokwongo wacho ni the sovereignty of the people. I mean the sovereignty of the people, the power of the people is with the people. So that is the sovereignty that what we're talking about. Koro nyaka ong'e ni jopiny ema nokete e komno. Omiyo katiba mane oka, en be ne nitiere ka katiba ne ikalo in 2010. Omiyo nyaka o live by the spirit mar katiba no. Be nosire? Kata nokosire, en katiba nosekalo. En be owacho maber kata nyoro e twak ni nyaka waluw ang'owa? Nyaka wa act within the law. Nyaka wa act within the sheria manitiere. Omiyo sheria no protect both the citizen gi the president ma mobet e kom. Omiyo en bende nyaka koro kaka wuon piny nyaka oduok mirimbe piny. Kisebedo ng'ama wuoro tiduoko mirimbi piny sama iloso gi nyithindo. Ok inyal bedo ni mirimbi ni malo seche te. Nyaka in bende iduok piny, idog piny iwinj ni to jopiny wacho ang'o. To twak ma, emomiyo awacho ni twak madhi mbele ni en twak maber. Nikech koro rais be neno to winjo kaka piny chalo. Koro dodwar ni higni 3 modong' orul kaka odwa rul no. Ok apar kobro bedo kamano. Emomiyo koro en bende osekwayo ni wabed gi structure moro mwanyalo yudo kaka oloso gi jopiny. To jopiny bende pod oluore nikech geno no onge. Ji paro mana ni koro idhi makgi kendo ka ng'ato owacho gimoro. Ok ong'eyo kata ni kawacho kama to ibro maka. Omiyo japiny koro pod onge geno. To rais nyaka ti matek mondo oduok geno no. Alex, ere kaka